Gwengewa wadhi nyaka e kaunti no ma Mombasa kama watudre achiel kachiel nyaka e wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa mondo watudre gi jafwambo marwa George Aoko ma bende oseikoronwa e yo makare mano mar nyisowa ni tang'o ma timore e boma ma Mombasa. George Aoko imore riyo nade? Nam chumbi ni nang'o e sechegi to ikruok mage moseketi kotenre kod yiero maduong' ma bende odong' mana seche machuok to oganda jo Kenya dhi loso lai kendo girit keto ratichgi mar goyo ombulu kendo yiero jatelo e tim okinyi ma tich ariyo. Awinji maber ahinya kowuok e kaunti ma Mombasa kuma odiochieng' ma kawuono ni jodak e kaunti ma Mombasa obedo gi buok kaluwore gi lendo mogol gi jakom duol mar IEBC man Wafula Chebukati mokoni koro yiero mar kom gavana e kaunti ma Mombasa ka ok bi timore kaluwore gi chochni mane otimore to chutho korka karatese mag otas. E okinyi ma kawuono ni ne wantiere e od bura ma Mvita kata e constituency ma Mvita kuma jago mochung' ne apis IEBC mano Sudi ne okoni chal ni ne nitiere chochni moko oboke mag go ombulu mano mar kom gavana mane nitiere e kaunti ma Mombasa kae ni ne gin mago ma Kilifi, omiyo koro gikoni koro mano ne ok nyal timore ni mar geno margi ne ni kalatase duto ne dhi bedo makare. Koro maendi achiel kuom gigo momiyo wach ni kaunti ma Mombasa koro ok bi bedo gi yiero mar gavana mano e yiero michan tim kiny. En gino mokelo weche mopogore opogore moko kuom jolar kombe mag gavana kotelnegi kod mano ka achiel kuom gi mano mar UDA ma en Hassan Omar oluongo jofwamb weche kendo koni ok omor gi okang' mar chwalo nyime ombulu mar kom gavana ka bang' mano endo bende jalar kom gavana kod otiko mar ODM mana Abdul Samad Sharif Nasir bende oluongo jofwamb weche ka bende en bende oseyo malich mokalo wach ma kamo endo kokoni ok gimor kata matin gikoni ne gin kod geno margi ni IEBC ne dhi keto chenro moikore duto mar neno ni ombulu igoyo wang' achiel. Koro gikoni ok gimor gi okang' ma kamano, kata kamano gikoni giling' to samoro amora ma ibiro luong yiero gibiro timo yiero kaka owinjore. E odiochieng' ma kawuono ni ute bura auchiel mantiere e kaunti ma Mombasa kaendi ne dhi nyime gi chenro mag neno ni ombulu kata ballot boxes igolo e centers kitere polling stations maybe goyo ombulu ma kochopo odhiambo ma kawuono ni ne gikoni kogik saa achiel ne gidwaro ni kaber polling centers duto ma idhi goyo ombulu onego bed ni boxes go kata gige duto ma itiyogo e go ombulu osechopo. Koro wang'eyo ni nyaka sani chenro no ne dhi nyime to kiny gokinyi wabiro mondo kogwen mondo wang'e ni to chenro gi ogik nade ka nyaka odhiambo sama ne wadhi e yamo ne nitiere polling centers moko ma pok noyudo ma chenro no ne pod dhi nyime mar neno ni ballot papers to gi ballot boxes go ochopo e wang'e. Wabiro medo luwo wechegi kaka wuok e kaunti ma Mombasa kae mana kaka iwacho ni Lisilobudi utendwa wago tach kaendi mar neno ni wamiyo janeno mar Ramogi TV wechegi kaka tuch e kor gwenge to chutho e kaunti ni ma Mombasa. Lydia. Lisi Lobudi utendwa Bati Boss wacho ni nyaka koro watende kata kamano kapok aweyi dhi George. Bende useyudo thuolo mar tudru gi jotelo go ma bende laro kom tend gavana kata kom gavana ma kaunti ma Mombasa to bende jopiny giwacho nang'o kotudre kod lendo ma bende koro gol gi duol matayo IEBC matayo yiero e pacho ka IEBC ma bende koro nyiso ni ok gidhi bedo kod thuolo mar yiero governors magi bende nyiswa ni to pod gin gi chir mar chungo kendo wuotho maino mar chungo kendo dhi go kura nikech thoth ji moko osewacho kanyo ni gin to koro gichich ni ji nyalo bedo matin mago ma bende dhi wuok mondo obi ogo ombulu George. Erokamano, mano e achiel kuom luoro ma gibedo godo nikech mokwongo mano mar UDA ma en Hassan Omar oluongo twak gi jofwamb weche kokoni ok omor gi okang' ma kamano ka en okoni korka kore oneno ni chal ni maendi en njama moro mar neno ni jogo ombulu kik wuok oko kar rombgi to chutho ni mar king'iyo kom gavana en kom ma ji ng'iyo matut ahinya kata en kom malombo wang' oganda mathoth. Bang' mano endo bende Abdul Samad Sharif Nasir bende machung' godo tiko mar ODM embe korka kore okoni maendi chal ni en mana njama mar IEBC mar neno ni oganda mathoth ok owuok oko mar go ombulu to magi mana pachgi. IEBC wuon to nowacho ni magi chochni manotimore to gibiro rekebisha. Koro gikoni ok gimor kata matin. Moko kuom jopiny bende ne wawuoyogo ne gikoni gini chal ni koro dhi diko chunygi matin, dhi duoko chunygi piny nikech ne gin gi mor ka gikoni ka ber to gidwa ni gigo ombulu ne ji auchiel go dichiel kato wachno orumo kamano. Koro wach duokogi ni koro gidhi go ombulu gavana bang'e kato koro gidhi kuongo go mar jomodong' abich gi bende motelo gineno ka gima ma gima dhi diko chunygi, dhi nego chunygi matin. Koro luoro margi en ni samoro ok ginyal wuok oko mang'eny kata kar rombgi mar dhi go ombulu. Kata kamano jotelo ariyo go te otemo singo mana jodak kata otemo jiwo jodak ni giwuok oko kar rombgi mondo mi gidhi gigo ombulu kata ka margi no biro biro bang'e to sani gikoni gibiro wuok oko mar neno ni oganda duto wuok mar dhi go ombulu kaka owinjore. Erokamano ahinya Jojako koa kaunti ya Mombasa kuom miyowa ler no kotudre kod mago motucho ahinya kotudre kod yiero no ma kiny. Erokamano, ibed garita makare ne ni kun minyono inyono kanyo ma bende ok nyal miyi tabu moro amora. Oriti masani. Nyakoro Mokajwang' mano kanyo Joja oko ka bende omiyowa chal mar kaunti ma Mombasa.